Kambi mashabiki.com ochiwo tangi lita 45 mag tangi 45 mag lita 1,100 moro ka moro ne skunde kod kanise mopogore pacho kae ndi kaka achiel ma chopo kare ting' magingo kaka kambi ne Uganda. Shabiki.com kotele kod director mar Freda Funeral rekod kambi maloso tangi po tangi ke chopo kare chenro makama. Kinde ma pod koth chwe kendo medo kelo lal ne Uganda, Shabiki.com komakore kod kambi mar Power Tank no kao okang' mar konyo jopiny e yor kano pi kaka achiel kuom yor bedo gi ikruok ne kinde mag oro. Tengni maromo 80 ne ochiw ayanga kod director mar Shabiki Freda Funeral, jatatije mar Power Tank Raju Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamawe kar dak ma Mlolongo mabiro konyo sikunde mayudore kaunti 17 e pacho kae. Kalore gi director mar Shabiki Freda Funeral, en gima kare mondo ji duto yud pi maler kendo kang' makama no yango ni biro keto ngima makare ni ji manie alwora no to moloyo ni nyaka nyithi sikul. Clean and safe drinking water is a fundamental right that every child should have access to, and we believe that it is crucial for us to support communities that we do business in. We are not only ensuring that students have access to clean drinking water, but also encouraging a healthier and more productive learning environment. We understand the importance of giving back to community, and this initiative aligns with our values of making a positive impact beyond just our business. Jatatije mar Power Tank Raju Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamau bende korgi owacho ni gin gi yie ni okang' ma kamae ema piny Kenya dwaro e kinde gi makoth medo kelo oula mager manyaka sani osekawo ngima ji kod chiaye modhuro. Bende gipuoyo Shabiki.com magiwacho ni osegolo ranyisi makare mar konyo Uganda ka gisingo chung' kodgi. Power Tank is very proud to be partnering with you for this noble cause. At a time when our country is facing unprecedented heavy rains that we have seen cause a lot of destruction, we send a message of hope to all those who have been affected, and our hearts go out to them. It is good for us to look at the positive side of these rains, and the partnership, and this partnership epitomizes it. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative, which involves the donation of 10,000 liters water tanks to over 17 counties. The tanks that will be distributed today will support quite a number of communities who are suffering today, and we're encouraging what is happening today will encourage even what the government has been promoting. This is water harvesting, especially now when we have these rains. And we'll call upon all other operators who have initiative like this, and the chair will be telling you that we are ready every time when we are called to witness and to participate in any positive contribution towards the society. Okang'ni jopiny nopuoyo ka giwacho ni gisebedo ka gichandore ne yudo pi maler kinde ma koth onge kendo kano pi e tangi biro konyogi. Shabiki.com pod nigi geno mar timo chenro mag konyo Uganda kata CSR mabiro chopo ne counties duto ma pacho ka. Dana Ulunde, Ramogi TV. Ramogi kamano kuom bedo koda e chakruok nyaka giko e chenro mar ang'ich welo. Pachako tim kama indi koro sa 3 mar otieno.